mane nyaka sani ma ung'eyo museneno ma iliekonu kanyo gin mage machiegni uru? Erokamano Cleophas, wawinji e yo modimore kendo wawinji e yo mopichni, yo mopie. Wagoyo tach e liare mar od bura kod nyawadwa Walter Nyambaga. Watemo mana neno ni wanyalo fwambo weche machal nadi motelo ne jatend migawo mar omenda Profesa Njuguna Ndung'u chwalo budget makamano odiochieng' makawuono kar saa 8:30 made 9. Tingeni Chris, ma en budget mosom e piny owacho mar Kenya Kwanza e tielo mokwongo, kendo bende koro idhi ng'ini to juole maromo nade. Bet king'eyo ni piny owacho mar Kenya Kwanza osedo thuolo mana mar chuogo moko kuom pende chik manyo osebedo ka kelo liet, nikech mondo mi som budget chal ni ogoye kogno kata mana kamiti marango weche mag budget kaachiel kod mago mag omenda, kendo thuoge moko dhi kare olosi kendo iki makare. Budget maketo kod mani idhi som mana kaka iselieko odhiambo ma kawuono, nikech chik dwaro ni gimoro sochiko kamaendi to koro jopiny ni kode ong'ini to bad migawo ka bad migawo upod ni omenda maromo nade. Motele mano jafwambo mar Edwin Okoth ne nitiere e log tich mar aguch omenda ma pacho kaendi kwacha chonde kama obile wach kod jodito mochung' ne weche mag omenda. Ing'eni Edwin owuon bende en jadito, koro jo od bura bende seno kamoko molo kaendi moro bang' moro ka ginimie kode, kendo bende gibiro chiko itgi ne chenro maket kod mani. Kopogore kod mano, budget ochopo 3.6 trillion. Ng'ingnwagane Chris, ng'amo mi maromo nade, ng'amo pog maromo nade? Erokamano Walter, mana kiselero mae budget mokwongo mar piny owacho mar Kenya Kwanza, kendo budget duto midisomo odiochieng' makawuono en trilion 3.6, 3.6 trillion. Kamae en medruok gi omenda maromo bilion 251. Budget mokalo mane osom kod piny owacho ma jatend piny machon Uhuru Kenyatta ne en trilion 3.39. Koro ma en trilion 3.6, ma en medruok gi omenda maromo bilion 251. Kendo mae budget mokwongo mar piny owacho mar Kenya Kwanza, budget mokwongo mar Hustlers. Ber king'eyo ni budget mokalo 2021 2022 manosom kod mane en jatend migawo mar weche mag omenda e Kuria Yatani e piny owacho mar mwana osedhi e yweyo Uhuru Kenyatta. Wero ni kanyo koro donjo maber. Kuma nyiso ni maromo bilion 700 e komenda makoro idhi som niendi en achiel kuom omenda ma bende piny owacho mar Kenya Kwanza nyaka koro dhi all. Ber king'eyo ni gisebedo ka gikedo ne weche mag ola makelo pek e weche mag ochumi pacho kaendi, to kendo bende miyo kata mana piny owacho kod giluwo ni gibiro kedo kod weche mag olo pacho ka, lakini malingling mosedo kata mosewuok en maromo bilion 700 kore the all. Bad migawo mar piny owacho mar the executive, mano mar sirikal mamalo, king'iyo kod mano weri counties, piny owacho kata mana kar jot mar jatend piny gi kit kaka itaye sirikal mamalo kaendi, opod ni omenda maromo nade Chris? Erokamano Walter, mana kaka iselero iwacho ka kanyo ni e budget ni piny owacho dhi holo omenda maromo bilion 700 gi wiye. To mano nyisi gimomiyo kata e budget ni piny owacho dhi tiyo kod omenda maromo bilion 885 bilion 885 mar chulo gope mane ohol kod piny owacho mokalo. Manyisi ni watiyo kod omenda mathoth e chulo gope, kata odoko ni pod wadhi piny owacho mar Kenya Kwanza e kinde campaigns ne giwacho ni kaka gidonje telo ok gidhi hol, ok gidhi kawo gope kata hola oke pinje moko. Ta kamano mana kisewacho e budget ni gidhi holo omenda maromo bilion 700 gi wiye. To ka wadhi ka budget ni idhi donje migepe mopogore opogore mag piny owacho, executive, mano sirikal maduong' kata sirikal mamalo, dhi yudo omenda maromo trilion 2.1. Mano omenda ma idhi miyo executive, mano sirikal mamalo. Yes. To kowuok e sirikal mamalo, wan kod bad migawo mar doho kata judiciary. Yes. Judiciary dhi yudo omenda maromo bilion 22.9. Yes. Mano bilion 22.9 ma idhi miyo bad migawo mar doho e kinde ma od bura kama wantiere ni. Ng'en od bura oting'o od bura mamalo kaachiel kod od bura mar Senate, gidhi yudo omenda maromo bilion 40. Chris, mana kaka pod inyone kanyo, koro dang'iyo ni to
ka wachako kod od bura mamalo kaachiel kod mano ma piny ma en kizungu luongo ni bicameral parliament. Yes. Tiende ni mano mar od bura nogo mar senate to kod od bura mar jo od bura maloso weche mag chike to kendo bende rango kaka counties tiyo. Omigi machopo omenda bilion 40. Gin tije mage ma koro winjo be ni pesa ne donje migepe opogore opogore. Bed king'eyo ni sama ochog sirikal manyien to bad migawo mar omenda japod omenda madhi ne od bura mondo mi obed mongirore. Nitiere gik moko ma nyaka giketie tim ma seche moko od bura mokalo chendi kaka mano mar 12 wachagi mar 10, mar 11, mar 12, mar 13. Gi seche giendi bed king'eyo ni jo od bura gogo nyaka chwalnegi omenda kaka moko mag bede buche mag tayo komiti mantiere kaachiel kod kata mana ndiko jotije e od bura kaendi kaachiel kod moko ma bende nyaka dhi ne ilo ni speaker bad mi korka sekta mar speaker kaendi bende nitie omenda ma nyaka chwal ne giendi. Inyalo paro kanyo kanyocha gi temo ywak ni pok ochul jo od bura, manyiso ni nyaka pod omenda machopo e chudo makende mar weche mag osara chwalnegi mwandu ma bende seche moko konyogi e weche mag dongruok kanyakla koda fuel e gechegi gi mamoko kendo. Koro nyaka pesa niendi maromo bilion 40 nyaka koro chopnegi kendo bende gine ni gidhi nyime kod chwalo tije e gwenge kaachiel kod loso chike e od bura kaendi mapono ni pesa ni oko ojulnegi to chenro mag od bura ne nyalo bedo kod ng'ikruok. Chris, ting'eni od bura mana ka isewacho en bicameral, oting'o od bura mamalo kaachiel kod od bura ma senate. Od bura mamalo kaachiel kod ma senate kod jotich magi nitiere Parliamentary Service Commission, gintiere kod karende, gintiere kod jotich matiyo iye kakae maneno ni od bura ler, maneno ni gigo duto kata chike mokal okel e seche madwarore, kaachiel kod komiti ma bende isewacho. Wan kod committees mathoth. Committees gi dhiyo winjo buche e gwenge mopogore opogore, gin kod pesa michul omenda mambalang kata sitting allowance. Mae momiyo od bura nyaka yud omenda mamalo ka ipimo kod judiciary. Kata kamano gima nyaka wang'is nyikwa Ramogi ni judiciary kata bad migawo madoho oyudo omenda mathoth ka ipimo kod pok mar omenda mar higa 2022 2023. Ma en kaluwore kod singo ma jatend piny Dr. William Ruto ne ochiwo ne od bura e kinde campaigns ni kao mako widhiang kao telo to odhi medo bad migawo madoho omenda. Ma momiyo sani koro omiyogi omenda maromo bilion 22.9 ma bende biro e kinde ma nitiere ng'ur ni e juma mokalo ne wanyo kan tiere ng'ur ni nitiere joyal buche mane pok ochul omenda gi kaachiel kod omenda mambalang. Kendo wan kod geno ni omenda maromo bilion 22.9 momi bad migawo madoho dhi neno ni jotich mag bad migawo madoho joyal buche oyudo osara kaachiel kod omenda mabalang margi e seche madwarore, kaachiel kod gero chenro mar kaachiel kod nyayo chenro mar gero doho e gwenge duto ma pacho ka, nikech nitiere counties ma pod onge kod doho mamalo kata high court. Kendo ma en achiel kuom chenro mane ochakre e bwo telo mar ogai machon mar doho David Kenani Maraga mane dwaro ni boma ka boma obed kod doho mamalo mar kelo chenro mar winjo buche machiegni kod jopiny. Tingeni Chris ka koro ne chal ka gimi indonyo na mana ng'wech kiwuok e od bura kae chomo na mana doho, to ne adwar ni mondo wakidhane moko kuom weche mabende mopondo ne oganda e od bura ka. Lakini kata kamano ang' noduoge bed king'eyo ni kapod inyorri mane doho kaendi pesa nyaka chwal ne doho mondo mitijo dhi makare. Gedo mag ute mag winjo ng'ur michwalo kuom ranyisi e kaka Siaya koro nitiere gedo mar olune od ng'ado guok ma bende kopo ni ng'ato ne kod ng'ur moro to nyalo ndunyo ng'wech kanya e kinde ma iwinjo bura maket kod mani gige kodwol nitiere, to kata mana seche moko bende jong'ad buche nyaka us pi kopo ni duonde otuo. Kopogore kod mano, seche moko jok matimo nonro nikech doho ka doho ni kod jok matayo buche nyaka gidhi gitim nonro kendo bende neno mokelnegi kaendi nitie moko mondiki nyaka mondo gogi chapa, kasto bende e kinde ma loso wuok ilo ni communication motimore kaachiel kod samo ng'adi nitiere kuonde minyaka kanie gigi. Koro omenda ni ema koro dhi konyo doho. To bende wang'i ni bed king'eyo ni nitiere puot kata mana dok chien mane miyo buche kawo thuolo mathoth kapok owinji kendo bende ong'ad gi ende. Koro ponono omenda maket kod mani ochwalnegi kendo bende ochopnegi mana ka nosingi, to koro nyalo miyo kata mana yudo ratiro mag jok man kod ng'ur
seche moko oso ng'ata e od ang'ech to nikech pok owinji pache owuon, pok owinji ne burano maber, miyo seche moko ratiche irocho. Koro ma biro miyo chiwo thuolo makende kata mana mar ndiko moko kuom jong'ad buche, clerks mag court kata karende, ma bende seche moko dhi nyime kod wicho ng'ur mag oganda, kaachiel kod kata mana yaro gedo mag doho giende. To kopogore kod mano, doho ka doho nyaka bed kata mana gi jotije ma yudore kanyo endo, kata mana iluongo ni chukdar ma bende rito kot doho no endo e kinde ma chenro mag chwalo kaka jopiny yudo ratiro dhi nyime. Chris, we ochikre mondo wang'e ni to loch gwenge kanyo kar dhogino. Yes. Ka wasewuok e kuom migepe kata bad migepe adek madongo mag sirikal, mano bad migawo mar doho, bad migawo mar od bura kod sirikal mamalo, wan kod sirikal namba 48. Yes. Mag wadhi counties 47 duto ma pacho kae, mane okel kaluwore kod puodho katiba mar 2010. Piny owacho mag gwenge, counties, osebedo kod ywak kendo e bwo telo mar sirikal mar piny owacho mar Kenya Kwanza. Sirikal ma piny owacho mag counties osebedo kan kod ng'ikruok e chwalo chenro mag dongruok kaluwore kod lewo kata deko e chwalo omenda mag kata pok mag piny owacho mag counties. E budget ma idhi somo kawuono, piny owacho mag counties omi omenda maromo bilion 385. Yes. Kama bende en medrock ka ipimo kod pok mar hiko mokalo, counties no omi omenda maromo bilion 375. Sani omigi bilion 385 mar chwalo chenro magi. Kopogre kod kamano, bende omigi conditional grants ma en hola maromo bilion 44, Okay. ma bende omednegi ewi omenda maromo bilion 385. Okay. Iparo ni bilion 385 ma idhi miyo counties e budget ma idhi somo kawuono ni oromo mar chwalo dongruok e counties 47 ma pacho ka. Pogruok nitiere maduong' nikech motelo mano ne riwruok mar governors kane obedo kod romo moro ma aput moro ma wiye e log tich margi mantiere Westlands kaendi, negi chemo sundo piny owacho mondo chwal negi omenda ni ochop bilion 425. Mak mana ni ma ok otimore. Gimomiyo mane dhi nyime en ni giluwo ni nitiere moko kuom chenro ahinya te bad migawo mar thieth mane kata mana lakteche, yedhe owuon, to kata mana nyamburko michwalo go jotuo ma seche moko hewore, bende counties gi ne koro dwaro. Koro ne giluwo ni ineno ka dakteche osebedo ka sonda piny owacho ni kiny wadhi e ndara, kiny wang'anyo. Moko nitiere lakteche moko ma bende pok oyudo chudo margi, Chris. Ma osekelo ywaruok mathoth e kinde piny owacho mamalo to kod piny owacho mano sirikal mamalo. Piny owacho mar county kata sirikal mar county kanyakla kod mano mar piny owacho mamalo. Ineno ka ywak nitiere madwaro ni mondo duok chenro mag thieth e piny owacho mamalo, to gin bende ginyonore ni ngang' ok ginyal timo ma nikech nitie dongruok moko mosego kaachiel kod okenge mosego e bad migawo mar thieth kendi ahinya te county. Kopo ni ochako yudh moko kuom tije mayudore e bad migawo mar thieth kendi moduok ne piny owacho mamalo, to manyiso ni omenda madobiro osiptal moro mado oger Koweru kachande, osiptal moro mado oger Lifunga Kobieru kocha chonde kaachiel kod kuonde mamoko, seche moko ok nyal timore kopo ni irito ne piny owacho mamalo mondo malo mondo bi e county kam mondo mi dongruoge gi odhi nyime. Kane COVID-19 kata midhiero kata tuo makoch mar corona nochopo pacho kaende, ibiro kan nitiere ute nyaka kuonde mag tiegruok, obed kanise, nodoko kanyo mani itenge oganda michich goro ni nigi midhusi makoch mar corona. To kaloro ni nikech nitiere tudruok malach e kind county kaachiel kod piny sirikal mamalo, nido ka nitiere omenda mane chwalo kata kopo ni midhusi omaki ka nitiere Lifunga ukocha chonde kata in e gwenge mage, tinyalo dhi kani kumoro to thieth biro ni kamaende. To kopo ni ma ne ok onyalore, koro chuno ni nyaka koro piny owacho mar county giluwo ni gibiro nyonore kendo bende ginene omenda mochwalnegi mar dongruok kendi machopo bilion 385 niende, ginene gichwalo godo kata mana yore mag thieth, loso otendini moko ketie masinde moko manyalo reso jotuo mohewore miluongo ni ICU, kata mana ng'iyo kuom ranyisi kidhi Homabay kocha chonde, kichopo gwenge mag Homabay kocha chonde, nitiere okenge mosego e weche mag thieth. Chris, ndosa mano ma wiye. Walter,
kata doko ni counties dhi yudo omenda maromo bilion 385 ma ok en omenda mane gidwaro. Ne gidwaro omenda maromo bilion 400. Kata kamano sirikal owacho ni kaluwore kod chal marach mar uchumi inyalo mana migi kuom bilion 400 mane gidwaro odwoknegi piny nyaka bilion 385. Achiedh nari maduong' en ni pesani dhi chopo e counties e sama dwarore kose obro medo leo kendo ng'iko chenro mag dongruok. Gima wakwayo kendo geno mar jopiny en ni kata doko ni omigi pesa ma kamae, piny owacho mamalo nyaka ng'e ni gimiyo counties pesa e seche madwarore mar miyo counties thuolo mar chwalo chenro mag dongruok. To mar ariyo, bang' yudo pesani, governors nyaka ng'e ni pesani ok en pesa margi mar keto ofuko, mar dhi Mombasa bayo, kata mar dhi pinje mag Angola. Pesani en mar neno ni jalefunga kodiero oyudo thieth, mar neno ni ndechni monego bed ni loso kod counties olosi, mar neno ni gigo duto manyalo miyo jopiny fuong'ruok giketo e tim, ok gitim marach kod pesa, nikech mibadhi en achiel kuom gigo maduoko piny owacho mamalo kod piny owacho mag counties chien. Pod wakolo mana iluongo ni budget ma kawuono ni endi, kendo wabiro mana duogo kaendi. To Chris, bed king'eyo ni governors bende nokwayo ni mondo kinde mimiyogi mondo giti gi pesa mochwalnegi, bed king'eyo ni pesa ni endi nitiere omenda manowinjo bed ni ichwalnegi mondo giti. Koro ne gikwayo ni migi thuolo moro machuok nyaka tarik 18 mondo mi giti gi pesa modong'. Koro Chris, ka ikawe duoke e studio mondo Cleophas odhi nyime, kwech pod wabiro duogo mana ka. Erokamano Walter, nyakora mogi mana ka waselero ni wagoyo tach e liare mar od bura kama kawuono kar saa 9 jatend migawo mar omenda Profesa Njuguna Ndung'u biro molo kakae mar yango ne jopiny budget mar 2023-2024. To kapok atieko gima nyaka ing'e ni kuom budget ma idhi somo kawuono trilion 3.6 trilion 2.5 dhi e chenro mar chwalo chenro ma kinde ka kinde mag piny owacho kaachiel kod chulo jotich osara e kinde ma omenda maromo bilion 769 kende ema dhi e weche mag dongruok, manyiso ni omenda madhi e weche mag dongruok tin ka ipimo kod omenda ma dhi e chenro mag chwalo weche mag apisi e migepe mopogore opogore mag piny owacho kata recurrent expenditure. Ma en gima pod hinyo pinje mag Afrika, nikech hie onego bed ni budget maduong' ichwalo e weche mag dongruok to weche mag kinde ka kinde e apisi mag piny owacho kaachiel kod chulo ji osara. Pod wago tach kae bang' kinde machuok wabiro duogo kae mondo wasum ni to waseyudo machal nadi kendo weche mane madhi e alwora mar od bura kae. Aduoki achiel kachiel nyaka e studio mar Broadcasting House. Erokamano ahinya mano Crispin Owino kod Walter Nyambaga ulere yo makare. Ang' duogo iru bende ang'e ni Sharon Ong'awa duogo ka saa 5 nyaka saa 7. Ang' utwag kodu kendi kon gi ane maling' jok mage mosechopo kar kanyo, mage moseneno gi mage mawinjo kawuok kacha e od bura mano maduong' ka untiere liare mar od bura kanyo. Ang' ukonwa gigo ma useyudo nyaka kinde ma waduogo iru.